achiel no endo. So that one will save the money. And most importantly, iyudo ka gimomiyo Kembegi maybe ok gidwar loso profit, but they are not effective in service delivery nekech ang'eni weche moko keto siepani okang' yie koda hinya. Tibo yudo ni ikawo adhiambo nyaromulo kama ma has no knowledge whatsoever that particular ministry. Tidhi tikete kaka head. Koro ing'eno dhi kacha ka en so green. Kasi yudo ni ng'eny jowa koseket kanyo because of psychophancy kata nekech okete gi osiepne. Koro ok odhi tiyo maber nekech ng'ama noketa en osiepna. Mok nyal reprimand. Ong'eno ok onyal wuok. Koro mano bende achiel kuom gik mahinyo Kembegi eki mondo kik giti maber nekech ng'ama okete kacha en osiepne mogwele nang'o Joyce iseng'e nyarawila. Koro nitie kamoro nafas moro yudre ka osiepa biti mang'o bibedie tiyudo ni seche ma ibet kacha cha ibe kar mondo koro itim jukumu ni mondo ne kaka inyalo dongri mondo ikony tinidhi kacha gi pachi ni osiepi ma nyarawile moketi koro you forget ni wan wadwaro result. Wawinja ne Joseph bende nikech ma en paro kalure ni kapoko kawo kata okang' mar mondo mi olor kembe makamagi kata gi bed majda mar mondo mi oket gi e buo kembe mamoko. Iwinjo kaka Rachael Omollo kanyo kwacho ni ponono nitiere gigo matimore kata malingling moko matimore bende ber kinono gimomiyo kembe makamagi kelo lal kinde ka kinde nikech ka wang'iyo omenda madirom $1.6 trillion noket ne kembe makamagi to kembe moko onge returns mora mora ma iyudo matine niketo pesa to pesa nyumore pono nitiere mibadhi moro madonjo kuru monego be ni nono mondi koso ka okang' ni koro gibedo listed na achiel ariyo adek